obila Douglas Kanja oyango ni giseketo kenge mag tiyo kanyakla gi duol mochung'ne winjruok kod achiel mar oganda kanyakla kod apis jamin buche mar rakore gi tim mar kiro weche aoyaye manyalo thuo oganda masani koro itimonegi mondo ochung wach mag siasa. Oyango ni maendi thothne osenene mbui ka koro gisingo ma medo tiye margi e rombe mag siasa kendo keto kuku mabiro rakore gi jogo makeyo weche mag athuye. Lydia Okeo nigi ler mar wachni. E report mare ma ochwalo ne komiti mochung'ne riwruok kod achiel mar oganda, ogai mar obila Douglas Kanja osemedruok mar kiro weche mag athuye masani neno e pacho ka nyate yor mbui, rombe mag siasa to mamoko nyaka e twak gi ute fwambo. Kanja wacho ni tim mar kiro weche no kide kelo tulo e pacho ka kendo ketho kwe ma oganda maya dhodi mopogore opogore pacho ka osebedo goda ahinya te kinde ne ma piny Kenya chomo yiero maduong'. Osingo tiyo kanyakla gi duol mochung'ne achiel mar oganda NCIC kod apis okwach kich DCI mar rakore gi timbego makide keto piny Kenya kamarach. Migepegi oyango ni kod ting' machalo kaka yudo ywak mar oganda kotenre gi weche ma ikira oyaye, manyo neno mowinjore, dhi achije kendo loso fainde mag bura mag chwalo gi e doho. Bende oyango ni migawo mar obila oseketo chenro mar timo tiegruok ne jotijegi mabiro konyo gi e kedo gi weche ma ikiro kendo tiego gi e yango weche mag athuye kod dho achije momaki kanyakla kod bedo kod lony e nono kit buche ma ichwalo e doho. Oyango ni ma en tich mapek kendo biro nywando nyaka migawo mang'uyo maling'ling kod migawo mar arita kanyakla gi mamoko maneno ni girakore gi weche manyalo rocho kwe e pacho ka.